Moko kuom jopuonje riwruok mar Kuppet ywak ni josiasa odonjore e yiero mar jopuonje bwo riwruok margino, magiwacho ni ketho achiel mar riwruok mar jopuonj e kaunti ma Migori. Meya Bong'o wacho ni josiasa ketho winjruok mar jopuonj konyiso jopuonj mondo yier mana jogo madhi telo negi e yo ma owinjore kendo kik giyie mondo josiasa odonjre weche mag Kuppet. Owacho ni jopuonj to ahinya e kaunti ma Migori dwaro lokruok mathoth ma oting'o mago mag thieth, tiyo makare kod omenda kod lokruoge mamoko. Lokruoge ma oko ne nyalo mana biro ka jopuonj oyiero jogo manyalo tayo Kuppet e yo makare. Yiero maler maonge gi weche mag kuo iye. Wan kaka jopuonj wan e siasa mar jomodhi skul, wan e siasa mar jomosomo. Kuom mano akwayo ni ka wadhi e yiero ma en tarik 10 dwe mar achiel, wabed gi yiero maler ma uyanga maonge gi weche mag mibadhi. En kwayo na mamuol ahinya ni nitie kaka josiasa mag piny odonjo e weche mag jopuonj, to pogo jopuonj gi josiasa nyalo bedo matek, to mak mana ni debed gima ber ka josiasa ne donjo mondo gimed riwowa kendo giketwa wati kanyakla. To ka josiasa donjo e weche mag Kuppet aeto weche gi lokore kendo pogo jopuonj, to koro ok nen maber ahinya.